jomalo gi owe jopiny gidak mana ne jopiny ma konyo gi go onge to jopiny ma gikwalo gi chiemo go. An iluonga ni Prince Kafaya. Prince Kafaya. Awuor nyakano jarumba sima achiel the champion boy ma Kisumo. Ire ma koro kaw Thumi. Koro champion dani endi koro Musa Jakadala to waro ga wala. Oniano no opodho upcoming artist ma in gi jopiny wacho na. Awacho ni yaw man. Pod ma to koro wan wawinjo malit waloso wende to jomalo chiemo go e wiwa yawa. Koro gimomiyo agocho ni en niya. Agombo ni konya fight ne Thum moro iluongo ni Lando Bine. Lando Bine. To Lando Bine ani nagolo e Utawala. To koro Lando Bine ni kachaka chiko ire tayudo ka Musa Jakadala ochako kawe okete lugha ya mapenzi. Kendo ma kingiyo climax mar lugha ya mapenzi to givenda mar Lando Bine cha en wer achiel. Yes. Lugha ya mapenzi ineno same wacheno tado nandike kumoro monda tim analysis gi awinj gi ane mari iluongo ni lugha ya mapenzi. Mar Jakadala ni iluongo ni lugha ya mapenzi. Mar Jakadala. Ene koro karano gete climax ne. To mar iluongo ni Lando Bine. Okay. Wea gine jatelo ano kadwa na talu an adwa ni atimo kaka ukona tim kaka wawacho ni omari bana jogi tiyo marach koro kaka ing'ama koro thumbe okawo ni wacha kaka idwa ni tim kech mato jopiny dhi winjo ba gimonego tim ka bana jomalo gi owe jopiny gidak mana ne jopiny ma konyo gi go onge to jopiny ma gikwalo gi chiemo go. Kon jopiny kia ini ng'a wuoyo. An iluonga ni Prince Kafaya. Prince Kafaya. Awuor nyakano jarumba sima achiel the champion boy ma Kisumo. Ire ma koro kaw Thumi. Koro champion dani endi koro Musa Jakadala to waro ga wala. Oniano no opodho upcoming artist ma madwa nogolo wiye. Wan bedo gina kwa yunu malo koni ne yawa wedwa uru joge. Moro waluor nyaka koro go show yawa. Kangi go show post online mondo mi koro jopiny bone en indi tiyo matek wang ipoka Thum ni onge. Dong ngene sani to koro piny dhi chiew nikech wan gi LTN gende at least kamano. Koro ngene ka LTN osekete malo kocha at least koro ji neno ni achiel ariyo adek. Tineno go show no beber nikech kopo ni ati go show to mari okawo at least pod nitiere show minegoyo minyalo tango ne ji ni ng'e ne show ni to ng'e ni chiemo mari ogolo. Koro anto part mar go show no to kanya discourage. But mostly what I've come to find out jogi tiyo gi links wagi koro gin links wagi ema gichiemo go. Kwase ane gi link ni mondo gibe gikonywa gi subscription to gimawa. Kore kar mondo gimiu sharing to gin were magikawo. Gin were magikawo to gidog link. Kata comment kata like onge. Kata duoko ni bwana obedo kama encouragement moro ma ng'ato nyalo miyi onge. Onge ng'ato wuondi kata mana ni bwana gini go maber awinje. Onge an nobed kuno. Ng'ama yie kanyo en ochinjo jara. Video kadongo kisene link o subscribe to nyisi ni bwana. Iyudo kata ko comment. Predino tawinjo ka ji pako bwana. Kata ochinjo jara timo the same thing. Iwinjo mari? Yes. Wan gi Fredi go chiep ni moro ni Lawi Jakabonyo.
To kendo achaka an gi ng'ato kae ndi na wilo Jakatolo to gi Ochinjo Jarawa ni. Yawuoyi ma wangwana kabisa. To jomodong' tachudhe. Jomodong' kakoro nyaka nyathina moro napuonjo un go Nairobi kanyo endo to tindo loka ma dasta nyona to sudo. Mano ng'a? Dong Nairobi kanyo un gi Prince Kafibi. Prince Kafibi wan go koni nyota moja. Kichiko iti mose wende Prince Kafibi gi wende Prince Kafaya dong winjo ka gin achiel. Duonduru achal by the way. Duonduru ae. Baso wende en achiel. Koro ing'eni en okawo wende mana kete ogo bakape ma koro dhi ogoyo. Thum tek ya. Thum ni tek manade ne ya. Koro ineno mostly ba. Yo Jakadala wanito dwa hinyo wa ahinya ya. To adier ber. Jakadala odwa nyoro. Odwa nyoro wa ahinya. Kata mano osiepna ma wuon Nyandare diere moko bende ka golo thum to thum odwa bedo machal. Asimo taya koni samoro ma step makiny Nyasaye nogwedhago wale. Wuon Nyandare bende osetimo ni gicha. Wuon Nyandare bende osetimo ni gicha. Wuon Nyandare nigi nyadundo kowino. Nyadundo kowino. Koro nyadundo kowino ni mae duonda wamolo mos gi banjo. Aeto an gi nyadundo kowino. Nyadundo kowino Kafaya jarumba duonda. Wakare koro unu ywak Kisumu bwana. Koro wabwa tingre wadhi Nairobi. Wadhi Nairobi. Ya to nwakelu Nairobi utea. Twatimuru nang'o mondo watiekuru gini. Ere yo minya tieko gini. Nikech ing'eni o develop to be an issue. This issue of Okwala is becoming an issue koro. Iwinjo? In makoro nyaki nyiswa kaka inyalo tim gini yo mari. Iwinjo mari? At long last jothumbe bro negre ka yem ni ati ng'ane to koro chaya gi minga. Mago gik moko mok ber e industry. To ber nikech ing'eni ndalo machon cha ne mondo mi winj voice ni nikech ing'eni in sani biro kawi ndalo di mondo mi wachi ni oluoki ma ji te winji biro kawi kinde mang'eny but sani koro wan gi social media iwinjo. Social media wuoyo ne to ji osewinji te iwinjo. Iwuoyo ne to ji osewinji te. Koro apani mano be dhi konyowa nikech kawuono ki address issue ni rumo to konya rumo dichiel en gima pod dhi lakini koro biro dhi korumo nikech ji onge maber ni ji wuoyo. Ng'e chon ji kende noluoro bwana jok madongo gi bwana marach. Bwana jok